Machiegni kendo nyakor mag juang' wadhi nyaka gwenge ma Samburu kamano jodak moko ma Samburu maoro nodaro koro dang' ni bang' koth maduong' chwe kod oula kendo yo mwandu gi alwora manaisha munye. Jokanyo kwa tudruok mar juolo dero mar kony ne jodak madwach gi medore. Ripolo nigi lere wi midhiero moluoro jo Samburu nyadiriyo. Chakre dwe mar 10 higa mokalo, jodak moko e alwora ma nyandwat ma ugwe poko bet gi kwe kaluwore kod oro makech. Oro nodaro moko kuom jodak ma Samburu e miechgi. Bang' oro, koth osechwe kuom kinde. Kar mondo mi giyud resruok ne ji kod jamni, koth osemedo gi mana midhiero. Oula nomonjo gi dier otieno kuonde mane gijotie e gweng' ma naisha munye kar chung'od bura ma Samburu East. Kwa sababu mvua ilinyesha usiku na maji ikawa nyingi zaidi, ilibidi watu wakaingia juu ya miti ama ya mlima ya mawe ili wasikuje kuchukuliwa na maji. Lal oluogi e thim kakora chiedh nadio makogi okinyi godhiambo. Maji kaesa kusomba wanyama wengi sana ambao hii mafamilia wanategemea. Wengi. Hata manyumba ikaenda, wanyama wakaenda na maji. Mpaka mablanketi, kila kitu ambayo ilikuwa kwa nyumba, sahani, kijiko, kila chochote ambayo ilikuwa kwa nyumba. Tunaomba watu wajitokeze, wakuje wasaidie jamii wetu. Riwruok mar Red Cross kuom tudruok gi tend county ma Samburu ochwalo kony ne familia moheo 100 ma koth oweyo e koyo. We have just come from the drought period, which of course most of the families and communities lost their livelihoods. So we are working very closely with other partners, including the county government, to also plan for long-term interventions to be able to restore livelihood for the communities that have been affected. Ijiwo oganda mondo dar machiegni gi aore kendo many kuonde jot mani malo mar geng'o lal e kinde ma koth chwe kod oula mapek. We are saying that the rains may continue to go on as said by the meteorological department. So our caution is that people are living at the lowlands or near the riverbanks to move to the safer areas so that we may not lose more lives or properties as a result of the flash floods. Jokanyo medo kwayo kony ka jiwo riwruoge mamoko mondo osirgi e chenro mar reso joma kalo e midhiero mar oula. Ramogi.